Koro gima dware momina chako gima kisungu luongo ni ethics cha. Idwaro ng'ama nigi chuny mar telo. Mako winje ni ng'ani wach no sama ko kanye e weche mag court. Tiweri go. Penjo ma jo piny penjo. Ni to in ng'at moro amora ma chilo samieno ni. In ma ng'ama nyaka yier. Koro ing'e mano kipenjo, tipenje e line ma gisi ni ethics ka morality. Inyalo mana go kode mbaka ni by the way ker waneno ni kawacho sa wuok no mieno jogi. To mondo mi ji bed gi confidence ni ng'ama ok ma fight corruption. Kati ng'ama ok nere ni ng'ama support corruption. Weri gi jogi man jok machielo maonge ga ng'owa, man jok machielo maonge gi chilo mo mosamieno. Ting'e mano timo koero to kotim ni chune. Mana mawinjo kiluongo ni pinje machalo Amerika gini, in tem noni ni to ng'ani nodongo nade. To ndalo manodongo nodak kanye. To kanodak kanye bini tichilo manotimo nade. Nomiene nikech gifwenyo ni morality kata bedo jatelo maler en chik ok nyal. Koro sani jogo sapuodho te. Do ng'ata de achiel ariyo adek kuom gin weche moko kuom kaka winyiwa sawacho cha. Koro ma wahulo kaka jo matimo nono wahulo kendo wapenjo kendo to ker to ng'ama otere court ni janek ben ng'ama ikete ng'owa jatend migawo to oduoka niya by the way otere court ne